Angata Baragoi e kind gwenge mamoko. Jodak mawuok e gweng' ma Mariwa jodak mawuok e gweng' ma Mariwa High South Sakwa Ward e sub county ma Wendo e kaunti ma Migori bende koro ywago midhiero mar onge mar sitima bende osebedo kokwako gwenge makono kuom thuolo mar jumbe 3 mokalo chien. Gino bende koro gijiwo sirikal mondo mikaw yie donjre e wachni. Jodak ma bende otelo kod John Midunda ne owacho ni onge mar sitima kata stima kosebedo e gwenge makono ma bende osekelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro ma itimo ne ohendi ma itimo kod sitima ma koro gilero ni omiyo yuto magi odwok piny. Ne bende wacho ni weche mag arita bende odwanjawre mokalo gwenge makono koluwore kod wach mar onge mar sitima ma osebedo kokwako gweng'no kuom thuolo mar jumbe 3 nyaka gie sani. Shida mar lal mar stima for the last like 3 weeks, but jopa osebedo ka onyalo lal kikunda la 2 gibiro giloso 2 giloso, but sani to wasebedo mudho. Nitie line man mudho from Mariwa Center kabiro Mariwa Primary kadhi junction ma Malunga, wasebedo mudho kuom ndalo madhi 4. Wasego simbe en simigo pile, there is no response. Ne bende wacho ni osetemo kata jodak ma gweng'no osetemo wuotho e apise mopogore opogore mar jo Kenya Power mondo mikoro dwar yo manyalo konyo godo wachno, to kata nyaka chop sani onge dwoko malong'o ma giseyudo. Jodak ma Mariwa go koro kwayo sirikal mondo miyo dware yo manyalo tiyo godo chuth wach midhiero mar onge mar sitima. Bende koro giwacho ni osebedo kokwayo gwenge makono kuom thuolo mar higni buora. Stima watimo go businesses moko as a living. Wakwayo KPLC management ma Migori nodwar no solution, a lasting solution, nikech kako to chwe stima lal to samolal no okoduogi nyalo kawo ndalo nikech ma festive season nyithindo bende dwaro stima ni mondo som go tim go other revisions because school yawo machiegni joma timo bende ohala. Weche moko